the management and the administration of the lower administrative units, which need to be recognized in law, that is the village unit. We also got the views that these elders existed pre-colonial days. Weche moko nyakoro magajwang'e ni achije moko ariyo mamine nyomaki gi bunde kido mar pistol gi obila mawuok Awasi e kaunti ma Kisumu dhi manyoro. Apisa mag okwach kich nyomako Sharon Nauma kod Nancy Atieno ka bende ma obiro bang' kachiel kuom achijego manyinge Sharon Nauma ne oketo picha ne WhatsApp ka oting'o bunde mar pistol. Achijego duto prodine gi tesendo obila ka bende timonegi nonro motelo ne chwalo gi odialo buche. Seche bende achije moko mathoth ma itudo kod wach mar bedo gi magina tero mar chik bende pod imanyo gi apisa mag obila. Japuonjre moro ma ja grade 5 bende okawo ngimane oko e yoderruok e gweng' ma Kajulu 2 sublocation mayudore sub county ma Rurii e kaunti ma Migori. Kagie sani obila ka gikonyore kod loch nanga e gwenge ma kono chako timo nonro mar yango hie gima dine mi japuonjre no ma bende ne somo e skul primar ma Sibuoche Comprehensive School ka okang' makamano. Ka bende jalup ruoth ma Kajulu 2 sublocation mano Charles Onindo ne owacho ni ringe mar Brighton Otieno ma jahigni 15 nyo yudi ka oliero e tol e odagi mayudore gwenge mag Uriri kono. Giko weche manyien machuok nyakwaro mag tudre ka oromo saa 3 ne weche manyien ka gibiro bedo mago ma otuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien e yo machuok gi Vincent Otieno. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Oya inja unjono mar chieno ma donze bing'enan kod gi wach maber. Wach mo oae kambi mar loso math mar koko. Kok sani oken matha kok sani en sigana. Bing'eni nyalo madho koko mondike nying grubu, nying mponi kata mana nying osiepeni moko machon. Sani koro shia koko dugo ko ber kondo ko pugno. Moding'e mathoth tudri koda Keraf the Subanis e chenro ma donze wuok tich nyaka Jumamos mondo wa share kendo wang'e mathoth to mane era Ramogi Radio Karchun Jaluo. Rubani. Fly the skies ukinonesha wallets. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Bengi mar KCB mi thuolo mar loyo diel maromo siling' 15,000 e Pasakani. Joloch maromo 30 ibiro ketnegi pesa achiel kachiel e account gi mar KCB Gold Savings. Mondi donje piem makama yaw kati chak keno e account ni mar Gold Savings kuom siling' 2,500 kende dwe ka dwe. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Ber makende chako kinyi e yo manyangafu Kogwen. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Mana kamano nyakwara magajwang podarito wendo na kata kamano weche mag yiero mar 2027 anoka iyotwere ieka jopiny oro ote magika kaloro koda penjo mana penjo gi wach majaten piny Kenya nyo lieko ni ka ogota Rubin ong'iyo ka okone ng'ama nyalo golo bore dhoge kaka jatend piny nikech obet gi mwandu ne ariyogo te sani kogota Rubin to neno ka onge ruath manyalo yi kode mita mailemo mare ka jatend piny masani nyakwara magajwang. Mai penjo makawuono ne watemo ng'iya nena nyo wache nyoro ka en gwenge mag Bomet County kocha nyakwara magajwang. Iparo nade wi chenro mar sirikal mar biro gi chik moro mabiro yango jodongo gweng kaka jotich mag sirikal. Mai mbaka mabede kawuono wadhi ng'iya nena ka wendo mara beto deko matin ka obiro to wana chaka mbaka marwa achiel kachiel okinyi makawuono. One live e Facebook, one live e YouTube bende
ka wabro bedo kod Lawrence Nyaguti Ochieng, Under Secretary Ministry mar Interior kod National Administration, ma bende bro bedo wendo marwa okinyi ma kawuono. Wadhi duka matin kendo ka warito wendo eka bang'e wabro moka nyaka sadek mar okinyi. To iparo nade nyakwara mogi ewi chenro manitiere mar miyo jodongo gweng' chudo mar dwe ka dwe, loso negi lwasi, nikech sirikal wacho ni tich ma jogi timo duong' kendo pek, mok dang' wegi nono kamano. Nitie penjo ka mang'eny ma jopiny nigo, ahinya jomoko noselieko na ni to kriteria mane kata gidhi tiyo gi yo mane mar ndiko jogi e kinde ma jowa matindo bende ywak ni tije onge. To jowa manyocha osetiyo kaka jodongo gweng' ma samoro ni oko, gimbe nitie gimoro minyalo gone gi erokamano seche mane gitiyo ne jopiny, nikech samoro lokruok moro timore gweng' moro. Ma bende wabro ng'e ne nyakwara Magajwang' e okinyi ma kawuono. Shemeji nani nyathi jombita Akosonyano kamano nyakwara Magajwang', wendo mara ose yuoro ka iluonge ni Lawrence Nyaguti Ochieng', ma bende en Under Secretary Ministry mar Interior kod National Administration. Wabro go kode mbaka kalro koda paro moro mar chik ma koro ji go mbaka nyoro ne gine kaunti ma Kisumo mokwako nya kaunti ma Migori kod Siaya mane ji ne gore pachi nadubi ka benyo gintiere mar mondo me wane ka konyalo lego wachni. Abro miye thuolo mondo mokwongo mose nyakwara Magajwang', parni wan live bende Facebook kanyakla kod YouTube achiel kachiel okinyi ma kawuono, kagoero kamano maduong' ahinya ne ofis kamo ae mar miye thuolo mondo bio oler ne jopiny weche gi duto te. Erokamano ahinya. Lawrence oyawore kendo machiegni. Oyawore kendo. Erokamano ahinya. Erokamano. Lawrence en wuod kanye yawa? Lawrence en wuod Asembo Rarieda. Wuod Asembo Kochieng' Magangu. Erokamano. Kamano. Erokamano ahinya. Bedo Under Secretary ka itimang'o e iye ka? Under Secretary, yes, tije en konyo jagoro mongirore e administration mar sirikal kamoketie. Okay. Oro kin Under Secretary, ti iromo gi ng'ama NDCC koteri e pap. To kine ministry to in Under Secretary. Maten ni konyo jagoro mongirore e tije ne mega administration. Mapile kapile. Kamano. Erokamano ahinya. Nitie paro moro masani kuro biro go ang'e ni nyoro nyon Kisumu ka opa jopiny Nairobi ka beno ntiere kendo chano dhi gwenge mamoko. Chuny wach ni kuomi. Paroni. What informed it?
paro ni adwa chako gi historia. Nikech historia jopiny nyaka ng'e historia mar kaka wasebedo. Chon piny nirito gi jodongo. Jodongo mane loso wach to miyo gwenge bet gi kwe. Omiyo sirikal ne tiyo gi jodongo ahinya e weche gi. To kata sani sirikal maduong' osebedo ka tiyo gi jodongo. Kane wakadho katiba mar 2010 ne wakadho katiba manigi sirikal tieng' diriyo. Sirikal achiel en sirikal maduong' motayo jo Kenya te. Sirikal mar ariyo gin sirikende 47. To sirikende 47 gi tayo kuonde 47 machon ne gin districts. E katiba mane waloso ni ne wawacho ni sirikal ka sirikal nyaka tinye ne jopiny nyaka piny mogik. Koro kineno katiba ni article 63 mar katiba wa masani wacho ni sirikal maduong' nyaka los hakikisha ni tije momiye kikatiba dine ji nyaka piny japiny ma piny nyaka yud tije momiye kikatiba. The smallest unit. To the lowest level. To the lowest level. Must undertake their functions up to the lowest attainable level. Matende ni sirikal maduong' ni nyaka los mipangilio ma miyo jopiny nyaka piny mogik yud services ne. To kendo mano article 63. Koro gimomiyo adwa wacho wach machielo bende. Article 176(2) be wacho ni sirikal machielo mathindo mege county gi be nyaka tim kamano nikech gin be migi tijgi nyaka piny mogik. Alafu article 189 wacho ni sirikende gi gitiyo kamoro achiel piny kucho. To gin sirikende ariyo mopogore. To nikech gin sirikende ariyo mopogore, sirikal ka sirikal nyaka los kako tiyo ne jopiny nyaka mwalo. Koro kalure gi mano bunge nokadho chike ariyo. Chik achiel mar kaka sirikal maduong' bro tiyo ne jopiny nyaka piny. Chik no iluongo ni National Government Coordination Act of 2013. Adwa ni winja maber. Alafu giwacho ni to county to kwanyal we kama gin bende nyaka gibed gi kaka gitiyo ne jopiny nyaka piny. Babunge no loso chik moro miluongo ni County Government Act. Nikechi mondo sirikal oti maber ok dwa mikiko. Koro sirikal chalo doho. Nitie ot maduong' manyaka mama maduong' be nigi dala ne nigi kendo ne. Miyo mathin be nigi ang'o kendo ne. Kendo gi ok tim nadi ok riw. Winjo wachno maber. Koro emomiyo kalure gi chik mar National Government Coordination Act sirikal maduong' owacho ni wadwa tiyo wan gi regional commissioner. E county wan gi county commissioner. Mano National Government Coordination Act wacho. E sub county wan gi DCC, Deputy County Commissioner. A ward kata egine division wan gi ACC mulongo ni Assistant County Commissioner. A location wan gi ngat milongo ni chief. A sub location wan gi ngat milongo ni sub chief or assistant chief. Koro article section 15(2) mar sheria mar national government mamiyo wadhi nyaka piny
wacho ni wanyalo create any other unit manyalo konyo wa dhi piny kata dhi malo. Emomiyo koro wa create gimiluongo ni villages. Okay. Villages mag national government. To gwenge mag national government. To gwenge mag national government gi nyaka tigi jaduong' gweng' mar national government. Kamano. Mano etie wach kikatiba. Okay. Mano e historia machiwo, tachiwo wach katiba. Kamano. Koro we implement gima National Government Coordination Act wacho kaka jo sirikal. Kamano wa implement gima National Government Coordination Act wacho kaka jo sirikal, to kendo wa implement oken gima National Government Coordination Act wacho kende. Wa respond to need dwaro mar jopiny. Nikech gima osetimre jatelo. Gimo mineno kata court cases ng'eny. Ma ng'ata yudo ka ng'ato kosana gi jaode dwadhi e court. Ng'ato kosana gi wach lo mathin, okiewo ng'ato chwalo mathin, ng'ato dwadhi e court. Ji ogore mathin nikech goruok to nyaka bed nitie lweny moko ma ji gore ma ng'ato talo nyawadgi, moko nego bed nitere e court. Ni ng'ato dwadhi e court. Koro court bende wan kaka sirikal maduong'. Wan ma wachoko usuru monego bed ni konyo mondo court obedi. Koro court nigi cases mang'eny matindo manono ma onego bed ni kawan gi jaduong' gweng'. Ti report ne jaduong' gweng' to konyo, to assistant chief ni kanyo to chief ni kanyo. Mondo kik ji odhi e courts opong', conflicts opong', gik mang'eny opong'. Koro mano nikech dwach jopiny. To waneno kaka sirikal maduong' ni nyaka wakony jopiny. Gini sirikal masani iluongo ni bottom up. Gini nyaka chak gi bottom. Nyako chaki piny mogik. Mano etie bottom up administration. Koro watimo gimiluongo ni bottom up in administration. Kamano. Wachako gi piny. Administration nyaka chak gi kanye? Gi piny. Kamano. National Government Administrative Units miwachogo give framework masani ma un iluongo ni Draft National Government Village Administration Policy ni. Yes. Omulango gang'o? Village Administration Policy ni mokwongo. Gimomulo malich ahinya. Yes. Eni kata sani. Kopenye ni in yae gweng' mane. Nyisa ni yae gweng' mane. Gweng' iluongo ni Kubuya. Kubuya nitie village elder. Yes. To Kubuya ni. Yes. E kalatas mane mar sirikal mondike minyalo wacho ni ana Kubuya. Onge. Mana sama ng'ato apply kipande miwacho ni ndik kanyo gi passport. Ndik kanyo gi passport gweng'i, to gweng'i no bende ok wuoge passport. Ok wuoge passport. Yes. Wadwa mokwongo ni wa recognize mondo ong'ere ayanga ni gwenge nitie adi e Kenya. Gin units mag administration. Koro gin units mag administration mar sirikal maduong'. Mondo kiwacho ni ya gweng' miluongo ni Kubuya, kaka an ae gweng' miluongo ni Gangu. Gwenga miluongo ni Gangu e Siger sublocation ni. Onge kamoro mondike e kalatas mar sirikal kata e gazette notice ni nitie gweng' miluongo ni Gangu. To jaduong' gweng' mara be akia ni ng'a. Ang'eyo moko gi ng'eny kanyo, lakini pok ang'e ni ng'a. Koro dware ni ng'ere ayanga ma jopiny ng'eyo ni ae gweng' makama to jaduong' gweng' na iluong en ng'ane. Yes. Maka nitie sida mora mar lo, mar gimoro ng'at michako go machiegni kodi en jaduong' gweng'. Kapok idhi ka assistant chief, kapok idhi ka sub chief. Koro mane gimo kwongo maduong'. Ni wadwa ni gigo beda yanga mondo ng'ere ni gwenge adi mantie kanye e Kenya ka mawatiyogo e administration. Mano mokwongo. Mar ariyo, wadwa ni jaduong' gweng'. Yes. Obed ng'ama sirikal ong'e ni nitie. Sani chief emong'e ni jaduong' gweng' nitie. Yes. Gi jogweng' mong'e ni mae jaduong' gweng'wa. Lakini sirikal ka kochopo malo onge ng'ama ong'e jaduong' gweng'. To jaduong' gweng' tiyo tich malich kabisa e konyo chief, konyo assistant chief, e konyo arito mar kwe, e tiyo tije go te. Koro wadwa ni tije ma jaduong' gweng' tiyogo. Mano mar adek koro. Mar ariyo nyaka wang'e jaduong' gweng'. Mar adek, jaduong' gweng' ni nyaka ng'ere ni tije ne to en ang'o.
moyangore defined roles maonge ni kibiro to ka chief dwaro ni koro bi wayal ma to biro yalo ma ka assistant chief dwaro ni ma dware ni yangre ma kata embe ong'eyo ni maetija kokonyogore ka od nyang'ane we adhi ane ni ang'o mane timo nyang'ane mano iluongo ni conflict mitigation gik makamago koro gigo ok escalate ok bed gik madongo to mano e tich ma jaduong' gweng' onego ti mar adek asewacho ariyogo mar adek wadwa ni jaduong' gweng' matiyo mawang'e ni tiyo ni bende kalore gi tich motiyo koseng'ere ni jaduong' gweng' nitie eka koro sirikal nyalo wacho ni ande jaduong' gweng' airtime mondo ikonywa tich kokong'ere to onge budget kata kaka dawa konye mondo konywa e tich koro kalatas mane waloso ni en mar mpangilio mar sirikal mar neno kaka jaduong' gweng' nyalo bedo recognized mondo wan be wane kaka watimo wa recognize tich motiyo wane kaka wakonye konyowa tich mano achiel kuom weche momiyo kalatas nitie mar abich en kata ka wacho ni jaduong' gweng' iniwacho ni gweng' ukobuya oa kanye to chopo kanye to en gi ji adi morito mokonyore gi jalup chief nyaka wang'e ni ka waloso gimiluongo ni gweng' nikech gwenge dongo kiny ibo yudo ka gweng' ni be koro olokre sublocation nyaka wang'e ni koro mondo waluong kamoro ni gweng' waluong ji ni gidak e gweng' kriteria mane ma otiyogo e loso gweng' mano nie kalatas manye wadwa ni jopiny osom mondo ong'e mondo konywa e paro mar abich en ni jaduong' gweng' sani kia ni otiyo ne chief koso otiyo ne assistant chief koso otiyo ne DC be DC be ok interact ga kodgi wadwaro ni mondo bed clear line jaduong' gweng' marwa mar national government iluongo ni village administrative elder mano nyaka ng'ere nikech opogre gi mar county village administrative elder ni wadwa ni mondo ong'e ni oripot ir ng'a to ng'e terms of reference ne mogik wadwa ni ka waseng'e to wakonye e yore madokony go gweng' kaka trainings kaka mag ADR gik makamago nikech ok gin joma thindo wan ok wadwa joma thindo wadwaro jaduong' gweng' manie gweng' sani cha jomochwiny to kendo mano gima nadwa ni wawacha kia kode idwa penja we awacha penjo mabobiro ni jaduong' gweng' ni qualifications ne to en ang'o mane chuny wach ni nyaka mane chuny wach mane okuku mar wach donge jaduong' gweng' nyaka bed ng'at moro mongirore kabisa e weche chike mag joluo mokwongo ong'eyo chike mag kaen oae piny luo to dak gi joluo ong'eyo chike gi culture mar jokanyo kitwa gi timbewa nyaka jaduong' gweng' ng'e kitwa gi timbewa mokwongo mar ariyo nyaka bed ng'at ma sami kete jaduong' gweng' osedak e gweng' kanyo kok thin ne higni 5 mok thin ne higni 5 dak e gweng' kanyo mok thin ne higni 5 tiende ni yande an ok nanyal bet jaduong' gweng' sani nikech adak Nairobi mang'eny koro kadhi dala nyaka dag dala higni 5 eka koro chieng' moro inyalo luonga ni jaduong' gweng' osedak dala kanyo higni adi kathin 5 kodak adaka kanyo
Monge jo gweng, onge tabu mar gweng, gik makama, onge mier, onge ji. Jaduong' nyalo a Nairobi ka gi pesa. To wacho ni nikech an koro an unrespected, agonyo ga kadhi dala. Koro chief nyaka iketa jaduong' gweng. Apana, mano kwadwa. Dhi dala idag kata kise retire ka adhi dala idag higni adi? Abich. Mondi kidak gi jopiny kinyalo bet jaduong' gweng. Mara adek. Yes. Jaduong' gweng nyaka bed ng'ama kata ko wuoyo to wang'egi, ng'ama kata kwacho gimo ji okwach ni mato jamibadhi, mato riambo ga, ng'ama ji oheshimu, ng'ama ji omiyo luor, ng'ama nigi bidhruok moro ma ji omiyo luor, ok ng'ama riwre gi ji e changa e gweng, ng'ama ji omiyo luoro. To gintie gweng ka gweng gintie. Mar abich, jaduong' gweng nyaka wavet bo aneno meet chapter 6 nyaka wavete bo aneno meet chapter 6. Tadwa wacho mondo kik joduong' gweng masani o jodongo mag gwenge masani oluor makonyo chifewa, to be gikonyo chifewa kabisa. Kik giluor, gibro meet that criteria nikech gin gisetiyo to kendo gitiyo maber, emomiyo waneno duoko maber. Koro gin wadwa recognize gi. To kimedo kuonde maonge, kama onge jaduong' gweng, to mago e criteria ma wadwaro. Okay. Kamano. Age ka? Age no ang'e ni nyaka ipenji, kendo arito mondo ipenji. Ing'eyo tabu mwango, especially wan oganda Luo, nikech an asetiyo kaka diyo yo Northeastern. Yes. Kana chako higni 18 mokadho nan diyo Northeastern. Joka kijaduong' tionge pesa, gimi heshima ni. An mana dala mokwongo karimbo mtoka, jaduong' moro noluonga ni jaduong' idhi nadi? Joka ok nyal luongo jowadgi ni jaduong' kata ibed gang'o. To wan tinde ng'ama tin man gi pesa kata jaduong' moti luonge ni jaduong'. Pesa duong'. The meaning mar jaduong' en ng'ama jaduong'. Jaduong' ok en ng'ama nigi pesa. Koro jaduong' nyaka bed mokwongo ka en e pinywa maluo, nyaka bed kalure gi chik marwa mar culture wa. Onge kaka inyalo luongo ng'ama ni e simba ni jaduong'. Ng'ama onge dala ne e gweng' no ok nyal bedo jaduong'. Nyaka ibed gi rangai. Nyaka ibed gi rangai kinyalo luongi ni ka ji nyalo biro dala ni to wacho ni adhi ka jaduong' gweng' ka ng'ane. Oketo e tie yien to wawacho wach manyalo konyo gweng'. Kata jaduong' ng'ane oluongowa to nikech hike wamiye luor to adhi. Mano matiende ni asenyisi already ni ng'ama jahigni 50 kadok piny, adier ok onego bed ni iluonge ni jaduong' gweng'. Wadwaro joma osebet gi experience mar ngima, kaka joma chief tiyogo sani. Mago jodongo mag gweng' ma kata kineno tineno ni nitie jodongo ariyo. Nitie tieng' mar jodongo ariyo madwa ni ayangi. Yes. Nitie jaduong' manie gweng'. Jaduong' manie gweng' tiende ni isechopo higni ma jaduong' tidak e gweng'. To kuom jodongo mane gweng' gi ema wadwa yiero ang'o? Jaduong' gweng'. Jaduong' gweng' koro en jaduong' marito gweng'. Koro jaduong' gweng' ibro kaw kuom jaduong' manie yango e gweng'. Gini onge gimiluongo ni kia youth representation, kia women representation, PWDs. Mago onge. PWD kin PWD sawa, but nyaka ibed gi higa moro minyalo luong ni ijaduong'. Erokamano. Jenda ka. En wach malich ahinya.
en gima dhi wene joma chuo lilo koso policy no define nade. Ado wacho no pogre gi culture. Gi culture wa. Ema miyo wacho ni chief gi assistant chief nyaka bed sensitive to culture. To awa wacho ni nyaka bed ng'at mango hike ng'eny to ji winje e gweng'. Inyalo yudo gwenge moko mag thurwa ka ma hik ng'ato ng'eny to ji winje. To thurwa bende wach jende ok onego bed tabu nikech dong' ne wagero nyaka nyiri simba. Koso kuonde moko to be ing'e ni Ramogi Apio ne dhako. Koso pok iwinjo ga history mar Ramogi Apio. Omiyo wan joluo to wanyalo bet maonge tabu, lakini cultural sensitivity to nyaka wang'i. Lakini adwa wacho ni kamoro kaka Northeastern to mano gir chuo lilo. To gini kik wagoye koko wach gender nikech gweng' ka gweng' nigi unique circumstance mare. Gin gi wechegi gweng' ka gweng' gin gi wechegi mar oganda. To mogik gima pok awacho ibo yudo ka nitie gima iluongo ni consensus kuom jodongo winjruok kuom jodongo ma oyier ibo yier nyaka mine kaiti wacho ni jogweng' nyiswa uru ng'ama paro ni ber ka jaduong' gweng' kama nyalo rito wa ka giyiero ng'ama miyo mane jaduong' gweng' onge gima dwa tim kamano. Lawrence an gi penjo ariyo kende tabro wene jopiny bedo penjo ma dipo ni wicho wilgo sani. Iwacho ni joge dhi mi airtime moro. En airtime mar pesa di timi imiyogi kuom thuolo maromo nade. To ne jodong gwenge samoro moro be ondikore ne Inua Jamii program. Koro dhi yuto diriyo. Adwa wacho ma wacho ni to en pacha mokwongo. Yes. Nikech kana an awuon e ministry machielo masebete. An manan jakom mano kelo Inua Jamii policy no. Jakom mar committee task force mano kelo Inua Jamii policy. To nitie chike mano aloso. To adwa wacho kama. Jaduong' gweng' bro konyowa identifying rango ng'amimiyo Inua Jamii. Ok en gima ber ka waketo jaduong' gweng' ni koro jaduong' gweng' be odhi pango laini ni dwaro Inua Jamii. Koro serikal bro rango mondo jaduong' gweng' ni be okari dignity mar serikal samotiyo. To dignity kako bokari okwabi wacho wabo timo proposal wane wabunge. To koro wabunge mabo neno gima gitimo ne jaduong' gweng' ni mondo kik jaduong' gweng' bed ng'ama chae gweng'. Kik jaduong' gweng' dhi ni en bende koro kao Inua Jamii. Obed ni en be wang'e ni en bende kaka wakonyre kode nikech okondike. Tij jaduong' gweng' okondike, en voluntary. To wan gi voluntarism policy ma serikal nigi voluntarism policy ma allow to recognize ji kaka jodong' gweng' and rango negi gimoro. Koro gin joma konyowa on voluntary basis but gin honorary. It's a honorary position. Mi wacho ni ane jaduong' gweng', it's a respectable position. Koro komigo it's bestowed on you, but we also help. Wabo temo mondo wa hakikisha ni dignity mari obet kaka serikal. Koro magoto weche mang'eny mok wanyalo wacho sani nikech wakia wach budget kaka bunge nyalo kadho. Lakini wabo temo mondo wa hakikisha ni jaduong' gweng' to odak maber. Kamano. Onge kata mana figure moro mo propose ni at least kind mar airtime no en 3,000 moro ka per month. Mano is not expressed. Figure no ok da wach sani. Ng'igyo ok da wach sani. Ka jo piny osekadho gini. Eka koro proposal kawaseloso proposal maber. Bo watere bunge. To bunge bo wacho ni uwacho mathin meduru. Uwacho mang'eny teko ni e bunge nikech bunge kanyo be milose budget. Teko ni e bunge nikech bunge milose budget. No, budget wan mwaloso. Uloso maru. Kawaseloso to bunge ema puodho. Koro japuotho ni ema koro japiny nyaka nyisi ni jodong' gweng' gitiyo puodhuru makama ajogi propose kama meduru puodho makama. Koro mpira ma podwa tero nenga ne wabunge gi jopiny. An kora kwayo mana jod bura mane committee mar national security. National security giginene gi administration. National assembly kanyo. Sama udhi ground weekend ni mar Pasaka ni.
e kanisni kuonde te ma injili manyako yal ulal lewru gi jopiny mong'ia ne to jodong gwenge wanyalo miyogi pesa di. Mane gima temo wacho bende. Mana gima temo wacho. Erokamano ahinya. Aduoki mana chien iwacho ni un gi chenro mar tich mar chiwruok ma ng'ato nyalo volunteer. Ngeche ni jogi onge otas moro ma ng'ato dhi kete koke. Otas to nyaka bedi. Nikech konyisi okondiki nikech jaduong' gweng' en ng'ama kiluwo katiba gi sheria mar ndiko mar sirikal en ng'ama osekada andika omiyo karatas to nyaka miye ma onyalo dhi wacho ni an e jaduong' gweng'. Inyalo miye karatas miluongo ni certificate mar recognition no jaduong' gweng'. Kata inyalo miye karatas mar contract ni jatich. Honorary recognition as a volunteer elder. Kaiti wacho ni tiji as a volunteer ibo konyo 1 2 3 4 5 to abroad timo ni 1 2 3 4 5 samiti mono nadi sami konyowa marito gweng. Erokamano. Ni wacho wach mar vetting ni. Jomage madhi timo vetting ni. Vetting kaka an jatij sirikal. Kata ng'ata motiyo ga go sirikal. Higa ka higa watimo ga vetting. Wakao otese to watere migao mar NIS to timonwa vetting. Watimo vetting kamano. Kaka jotij sirikal gi joma konyowa wacho ni ng'ani mit ka ene mibadhi moro. Mit koriwre gi piny moro mondo oketh pinywa. Mit kotimo kama to wang'eyo result mar vetting to wacho ni maa ng'awa ber kubedo jaduong' gweng'. Kamano. Erokamano ahinya. Wan gi jodongo moko e gwengewa ma kamoro sikul kato nokodhie to but en jaduong' ma kowuoyo wach miwinjo kowacho no en wach manigi nengo. Gin dhi ketgi kitengo mane? Kaka na wacho ni jaduong' gweng' mar national government opogre gi mar county government. Mar county government cha kisomo County Government Act section aparoni 53 wacho ni shall be a professional administrator. Matending a mudhi school moya ngregi wacha administration. Mano mar county. Marwa mar national government. Nikech one bottom up. Ka oki this school teriek. To jopiny winji. Tikado kriteria gite. Kati kendiko wabo minga makonyi ndiko. Tinyalo timo tich mawadwaro mondi ti. In jaduong' gweng'. Erokamano. Ng'ato penjo kanini wantiere kod kit yie moko ma ng'ama dichuo koyie ne kendo to samoro ng'ato negi dalane. Samoro notiyo kaka padri to nikech chik mar kanisa ne koyie ne mondo obed gi dhako. En koro nyalo konyo nade yalo weche mag joma gore e udi dhako gi dichuo. Koro mane ema koro wawacho ni gweng' ka gweng'. Sami yiero jaduong' gweng' ibo ket gi ayanga tiwacho to ng'ato wacho ni in okinyal yalo wach mon nikech ionge dhako ikia wach mon mi wa disqualify gini ibo tim gi jopiny kuom jodongo manie gweng'. Ase nyisi ni ande nitie jodongo manie gweng' kuom jodongo manie gweng' gi achiel kuom gi ema dhi bet jaduong' gweng'. To dhi bet jaduong' gweng' kalure gi kaka jopiny oyiere ni in e jaduong' gweng' marwa to wawinji kae to assistant chief appointe. Kamano. Erokamano ahinya. Sani wane public participation kata platform makoro wan go ni en temo doe matut kata kole matut. Nyune dala mar Kisumu gi gwenge mamoko ang'eni chenro mabende pod dhi nyime. Kutieko to utere kanye draft policy ni kalure gi chik. Ka wasetieko public participation to watere cabinet. To cabinet kadhe. Cabinet kose kadhe to koro enena policy mar sirikal ma sirikal tiyogo e wach jaduong' gweng' nikech chik to nitie. Nye watimo gik moko ariyo. Nye watimo policy gi regulation. Regulation ne wakete jaduong' gweng' bende kanyo. Ne wakete village. Koro regulation ni ema kose ay public participation to dhi e cabinet. Kose ay cabinet to bro dhi e bunge. Bunge kose kadhe to koro en achiel kuom chike mitiyogo
Okay. Kamano. Erokamano. Ilere kende dimbe kabisa wuod gangu kendo wabro dhi nyime kod kaupa jopiny uparo nade Nyakwara Mugajwang'. Nyalo bedo ni koro wang' ni sirikal obiro kod rieko mar neno ni chenro mag sirikal ochopo ne japiny nyaka gweng' kama japiny nitiere, ma japiny nyalo wacho ni adier wan gi sirikal. Obed weche mag burial permits, obed weche mag registration of births, obed weche mag kipande, obed chenro mag social health authority, obed mbolea ma ji ndikore e gwengewa, obed weche mag chanjo ma ji bende samoro sirikal biro gi polis, chenro mopogore opogore Nyakwara Mugajwang'. Joluo wacho ni bedo gi ng'eyo e chakruok mar rieko. Kane ok ing'eyo, gino mar maduong' en nitie gik mamoko mane opondo ma sani ng'eyo. Erokamano ne Lawrence ma bende otemo leronwa weche duto manitiere. Kamoro en gi penjo moro kaka japiny jago kura, kaka jang'ama nie gweng' mwalo kanyo gweng'u in ming'eyo Nyakwara Mugi. Ma en sani mar penjo mari achiel kachiel bang' yudo ote mar duka e yo machalo kama. Piny sama tek tidwa kweyo rem mar wich bar, lak maremo, leche kaachiel gonding. Ti gi yath mar Panadol e nengo moyweyo. Panadol Extra sani en siling' 15 kende, ka Panadol Advance en siling' 10. Yud mari kawuono. Som chike mondike kor yath kapok itiyogo. Kare mosiko to ne laktar. Nitie pek ma in go e ngimani. Hello, Koro oikore. Yegi hola mayot kawuono. Download app mar Koro kowuok e Google Play sani. Koro, sema hello kwa mikopo rahisi. Be in jalno mantiere gi lek e yudo tiegruok e yore mag thieth, yedhe kod ngima dhano. Imperial College of Medical and Health Sciences sani ni kae mar chopo lek magi. Bi mondo yud tiegruok mathoth ka wapuonji, ka wachiwo ranyisi kaka onego itim gigo mosepuonji. Kepo mar dwe mar 5 dhi nyime. Mondo ing'e mathoth e wi Imperial College of Medical Health Sciences, tudri kodwa e chenro mar wang'o nyango wuok tich nyaka tich 5 gi Ruth Nyajimo e Nyakalondo mar Ramogi kar chuny Jaluo. Dakika odong' 15 kende chopo kanyo saa 3 mar okinyi. Ami thuolo kaka jawinjo kendo ng'ama nie kor gweng' iwache kodwa ka Nyakwara Mugi wan gi sirikal ka. Sirikal nigi gombo makende ni wach moro ma sirikal ochop ne japiny kama japiny nie mogik mwalo kanyo. Mae momiyo sirikal sani koro biro gi paro makende mar bende dhialo kendo yango jodong gweng' kaloro koda rapim mopogore opogore ma bende gikete. Gweng'u kanyo nitiere jogweng' gima gin jodongo man gi chia maka giwuoyo to wach gi nyako winji ni ng'ane maka ng'ane owacho wach moro ka en weche mag sesefly kata maugo machalo e kor gweng' to sirikal nigi chenro mar kuoyo yath gibiro kanyo. Ka gin weche mag mbolea gin kanyo, ka gin weche mag thieth gi ngima oganda gin kanyo. Mae momiyo sirikal biro machiegni kod jopiny kokalo kuom chenro mar Ramogi Baraza okinyi ma kawuono. Ramogi Oyawre Victor Tin Makajuma. Oyawre machiegni. Sono winjo japicha. Japicha miya wach. Amor ka winjo chenro maber ma sirikal ni godo. Yes. To gin giloso policies. Achiel kuom wendo mantie kanyo. Policies ma giloso ni ema dhi golo structure maber ma ka gitere bunge. To koro bunge neno mana okenge ma giseketo chenro ni. To koro gima pod ok awinj maber. Ni ok giketo ni samoro yudo ka ng'ato nosetiyo mo retire sirikal kendo chamo pension. Ma be e chenro gi ni oyiene ng'ano mondo bedi. To mar ariyo, policies gi giketo nang'o ni ng'ato nyalo tiyo nyaka gi kata jaduong' higa 100 ma kata korimo oyie chieng' to pod isumo mana pachi nikech chik pod ok nyal goli kaluwore gi age. Giketo age mane ma kigike extent to koro ok nyal bedo jaduong' gweng' to mogik. En ni policies wadwaro magiket maber ma ok ni kang gino bedo in place to jodo separation of powers jodongo gweng' tuomore gi ruodhi chife giket chik maber manyiso ni role mar jaduong' gweng' minyalo timo en ma to ikal ka to mogik gi mi chife bende powers mak chief ka chief ginyalo miyo kata police manyalo rito mondo chief koro bed gi ngufu maloyo ma gintie ni ok ni jaduong' gweng' omi teko to chief tok gi medo gi ngufu ma chief ni go sani. Erokamano. Lawrence adwa ma nikech penjo adek ng'at achiel penjo adek adwa ni duok mago kapok wakawo simu machielo. Erokamano. Yes. Mokwongo adwa wacho dweche 3 mokadho sirikal nobiro gi chenro mar chako gimiluongo ni National Government
police unit, administrative police unit. National Government Administrative Police Unit ni tiende ni yande. Chief ka chief. Watero police ka chief. Kaka chon. Chief dhibet gi ote kuma ne ngo chon. Matena ni samwatimo mpangilio mwatimo sanigi. Waseneno ni nyaka wami chief teko. Wami assistant chief teko. Nikech kata jaduong' gweng' ni. En ngamo dhi report to ngamo tiyone en assistant chief. Matije moamie gin tije mar konya assistant chief e wach gweng'. Koro supervisor ne en assistant chief to assistant chief bedo supervised gi chief. Onge kaka jaduong' gweng' nyalo bet gi teko moingo chief ga assistant chief to assistant chief en jalup chief. Mago gik mwaseneno te. Okay. To korka retirement. Ni ng'ato kose retire binyalo bedo. Ase wacho ni okwang'e ni chamo pension katango. Kise retire to jogweng' winji to inyalo tiyo ne jogweng', inyalo volunteer. Matin inyalo tiyo to in gi respect ma jogweng' dwaro. Inyalo bedo jaduong' gweng'. Korka higa. Katiba wacho okwanyal discriminate ji nikech higa. Lakini kisechako bet matuo nikech higa to wiyo sechako bachni mathin ma wil mokinyal wuothe gweng'. Mano okinyal bedo jaduong' gweng'. Maka assistant chief oluongi bura to okinyal dhi. Mano okinyal bedo jaduong' gweng'. Omiyo okwabi wacho higa nikech inyalo yudo kan jahigni prauchiel betuoche chako goyo mok nyal tinyo yudo ka jahigni 80 kaka oyami example jatendwa miluongo ni Raila Odinga en jahigni adi idowacho no konyal bet jaduong' gweng'. Oburu Odinga jahigni adi 80 gadi okonyal bet jaduong' gweng'. Onyalo bet jaduong' gweng' kendo wiye ler malich ahinya. Kendo anyalo wacho jodongo mang'eny manyalo bet jodong gweng'. Kata gweng'wa kucho kata isomo kata kisomo hijahigni 80 to wiyi ler to inyalo tiyo gi chief maka assistant chief konyisi gimoro titimo tiwinjo wach mano i-qualify bedango jaduong' gweng'. Koro onge age limit to kwaketo eneno nyaka ibed insane, nyaka ibed ngama wiye ler, ngama sen, nyaka ibed ngama nyalo respond to needs o dwaro mar tich mar jaduong' gweng'. Okay. To jaduong' gweng' adwa nuoyo mar serikal maduong' iluongo ni village administrative elder. Village administrative elder. Kamano. Erokamano. Oyawre. Oyawre machiegni jawaya. Yes. Samiyo jodong gweng'. Yes. Kipachani onego bed ni ing'e diod ng'ano en owuon ing'iyo nyaka familia ka nyithinde. Ing'e ni ng'ato jaduong' gweng' to nyithinde kumonego ji nyithinde mayude. Kumari chana gimari jasoya iyude nyithinde. Ng'ama kama onego bed jaduong' gweng'. Obed ng'ama riyo nyaka familia nyaka dala ne plus en. Eka jabedo jatelo molier kich ka komara timore. Yes. Nyithinde kata big'injo bedo jaduong' gweng' nang'o. You need by example. Bani gima da wacho. Erokamano. Maramogi oyawre. Udi Juma oyawre. Oyawre japuonj. Erokamano. To koro udi Juma penjo mano godo. Yes Kaguto. Awinjo ka jalonyo chalo ka gima wacho kanyo ne appointing authority biro bedo assistant chief. Kaeto gima kela penjo ma adwaro ng'eyo godo iye matin en ne ya. Awinjo ka wacho ni nitie vetting. Vetting le pile nyalo biro dwaro mondo ng'e ng'ato yo malach kabisa. Onyalo yudo ka samoro joma ne kanyo yudo ka nitie jomoko mosiepegi ma gin go gi pendeleo moro machalo kamano. Yes. Tiro ka jogi samoro ng'egi ka inyalo gwel ng'ato ma ng'ato yudre iye kanyo to kata kidogo ing'iye dala kocha. Iyudo ka dala kocha to nitie kaka ebe dak, nitie kaka chande. Koro miyo kaka jogweng' koro bedo gi luoro kodgi. Koro ok ang'eyo ni to sama chief bedo assistant chief bedo appointing authority. Nitie ng'at moro ma ok nitiere ei jogweng' ka ma bende nyalo konyo.
Kamano. Erokamano ahinya. Lawrence. Mano penjo maber kabisa. Wasewacho ni yande ng'ani tiyo jaduong' gweng' konyo assistant chief e tiyo. Emomiyo kaber ing'eni kobed appointed gi ng'at moro nono to obo wacho ni an ok report to assistant chief. Achai bro donjo. Lakini wawacho kendo ni yande assistant chief kata bed ni appointe to pod watimo vetting wabodhi ng'iyo to wawacho ni ma osiep assistant chief. Maka to wanyiso assistant chief ni ng'ani ok wabi recognize kang'o ka jaduong' gweng' gimutim rang ng'at moro to kendo kapok assistant chief okele irwa bo wacho ni ba recognize ka jaduong' gweng' kaka sirikal maduong'. Jopiny makanyo nyaka bed ni assistant chief no bet gi bura ba jopiny makanyo wacho ni kuom jomiyiero gi ng'ane mwadwaro mondo bed assistant chief nikech ng'ane onge mibadhi, nyithinde ok yude kuo, nyithinde ok yude gik makama, omiyo nyalo rito gweng'wa maber. Kamano koro gigo te nitie checks and balances. Kamano. Erokamano. Maramogi. Oyawre Victor. Oyawre machiegni? Oyawre? Apenjo kama Mike Florence Nyakatolo. Yes, Nyakatolo. Apenjo kama yes. Nitiere jodong gweng' moko ma ohero tiyo ji. Samoro kosego to gibor to koro ng'ado bura ng'ayo nindo koni. Koro apenjo ni be nitiere gi chenro moro mar tero jodongo gi training mondi kapok gimiyo gi tich, ter gi at least training moro mondo at least ging'e kaka gitiyo yadi. Erokamano. Oyawre. Wod Juma. Oyawre. Oyawre ahinya ma ochieng' rieko jako kise. Wuod Asembo machiegni. Erokamano koro. Victor adwa gwenyora gi paro mar jalony manitie kanyono kata goganda mamoko. Adwa nabagol mana pasa kaka jakenya. Ratiro ni mari. An awuon ok asiro wach mar miyo jodongo pesa, jodongo gwengo pesa. So sababu mamiyo ok asire Victor ka ng'ato osedhi mochopo higa 60 kadhi mbele, ere tiende moro ng'ani ochako kawo fund moro notengene midwa miye to nyathine mwalo kacha manyo otere sikul modhi kata nyaka e university to onge kod gima timo. To ng'ani en ng'ama samoro nyose tiyo en e pension kata ka ok en e pension nitie pesa moro matin manyose ketne jodongo magalo gi matin magiyudo. To kata kowe mano ng'ani nyose tiyo ma en ng'ama nyose sirikal oseoro dala koro dhi oyue. Ang'o mamono sirikal kawo pesa matin manitiene to gi create ne godo jomatindo tije moko machalo kaka kwa vijana moko mane kijende timo to ka juma orumo to giyudo kata siling 2,000 kale. Ok en wach masiro nikech jaduong' ni gini gi volunteer gichiwre achiwa to gitiyo tiya kaka gisebedo ka gitiyoga. To chief ga assistant chief ema mondo wami teko mang'eny mar tiyo tijegi momiyo gichamo msara. Gidonjo nyaka e kor gwengegi ka giringo tikni bende nomigi ma gidonjogo nyaka mier matindo e dala kuondegi. So pacha ka kuchieng' riako ok asiro wachno. Jaduong' idwa mi gimoro ochamo pes jodongo nyocha oseritaya kata kano otiyogo kibarua kamoro sae to wuode mani mwalo mosetagore go otero sikul mane gimako gi nyithindo to kech kaya onge gima timo. Sirikal owemedo osuru mang'eny kuom japiny ne pesa midwa mi jodongo ni. Pesa ni gidwar kaka gimiyo jomatindo gi tije moko mag kazi kwa vijana mondo yud kaka konyore. Ane kaka pacha nene kaka chieng' riako. Erokamano. Lawrence. Yes. Jopiny wuoyo Nyakatolo gi riako jako kise. Adwa ni chagi ma riako ne. Adwa chako gi ma nikech mae en wach malich ahinya. Owach adier. Adier gima nawacho. An nawacho ni ka kosebedo. Yes. Jaduong' gweng' osebedo katiyo to volunteer. To kosebedo kotiyo maber nikech pok oyange. Tawacho ni kako osebedo ka koro wawinjre ni jaduong' gweng' rito kamoro to responsibility no bro dwaro ni en bende nyaka ane kako tiyo ne jopiny. To eneno kako tiyo ne jopiny an no ka wacho
to be poka wacho ni bomie msara be na kweri banyiso jo piny ka ni nitie policy milongo ni policy on voluntarism. Voluntarism tende nitiyo nono, lakini samitiyo nono idwaro kakiwuotho akanya kakacha, okwadwa nitigi pesa ni wuotho akanya kakacha. Koro mano e gima nawacho ni kose yangre to sirikal bro neno kaka jodong gwengi tiyo. Kagi wacho kaka sani wane public participation. Yes. Kajo pinyo wacho ni jadung gweng kikuothi obede dalane en majidhihire. To wabu wacho ni hallelujah. Lakini hawa wacho ni komi responsibility nyaki bed facilitated katitiyo nono. To hawa wacho ni ti jadung gweng ni oken tich manigi pesa ni en msara. Lakini jadung gweng ni en morito gweng makata kanti kazi kwa vijana to vijende nti maonge tich. En mobo sambaza wachni ba vijende wago yud tich. Sani jodongo kata the public kata vijende okdhi e public baraza. Gitamre dhi e public baraza mar chief koro gikia weche. Ng'ama bo miyo gi wachni koken jadung gweng. Emo miyo wach mo wacho mar ni vijende onge tich ni. Mano en adier nikech samoro gionge gi information mar kama giyude tich. To ka wan sirikal maduong' wan gi tich, wadwa no chop e gweng. To wang'e nok gidhi e baraza. To jaduong' gweng emo ng'e ni nyang'ane nigi kijana onge gima timo. Luong nyang'ane nyise ni mantie tich. Kamano. Mano e gima wawacho. Ni sama gitiyo ne jopiny. Airtime ni otiyo gomare koso sirikal nyaka rang ne gima mathin. Jopiny mondo consider mondo par ni jaduong' gweng ni ko yene tiyo maber. To bro konyo jopiny kata vijende go boyudo tich. To mara mogik mar training mo penj cha. E policy mo wan go sani. Awa wacho ni nitie training tieng diriyo. Training mokwongo iluongo ni exchange program. Exchange program tiende ni jodongo kaka jodung gweng makama natiye kaka Dio Northeastern. Gitiyo maber kabisa maka okiwinjri gi jadung gweng to kata bunge okieri. Makemana Kanye Lawrence. Adwani wayud weche manyien e kabang waduogi iri nikech ma wach ma otegno ahinya kendo jopiny nigi weche gi mang'eny. Sadek marukinyo kendo kanyo kod Equity Bank. Idwa keto pesa e account ni mar Equity sasaya. Ket pesa e yo mayot kendo mapiyo piyo gi Equity Cash Deposit Machines. Gi kuonde mag CDMs maloyo 100 e pacho ka mangima, inyalo keto pesa nyaka $2 million pile ka pile e yo mayom maonge pek sa asaya odiochieng' kata otieno. Par ni pesa miketo biro nenore sano e account mari. Equity, you are listening, caring partner. Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Oyawre nyakore Mogajwang kendo machiegni tende chiro makibuye ka otelne kod jakom Judith Matengo abeno ng'ere gi nying mar Nyaramba koro seo sirikal kaunti ma Kisumu kuom donjore gi weche kaka itayo chiro makibuye. Matengo ywaka ni telo matayo boma ma Kisumu koro dwa chune mondo mikoro wuogi ofis ka thuolo mare mar bedo e apisi kaka jakom mar chiro no to pok orumo. Bende wacho ni nyaka koro tend kaunti ma Kisumu wek donjore kod chenro mar kaka itayo weche mag chiro mabendo lero ni nie lwete jo ohala mosebedo ka chwalo chenro mekgi mag ohala e chiro no. Wachague viongozi wa soko. Wafanyi biashara wenye wananipenda. Wenye munaona mbele yangu ndio walinichagua niwakilishe Kibuye. Kibuye imekuwa soko yenye iko na amani. Hadi county government of Kisumu waliingilia kati wakitaka kujenga stall zao wa kuuza stall ya wafanyi biashara. Ndio hali chaos na vita ilianza Kibuye. Nikiongea sasa hivi tamu yangu haijaisha. Misabala wanga amesema lazima nitoke kwa kiti afanye kazi wenye watafanya vile wanataka kulingana na katiba. Ama sahi yenye iliwekwa na city manager
lakini Kibuye haijaisha. Nilifuata katiba nikaenda kotini. Misabala Wanga aliuza katiba. Alipouza katiba akasema anafanya uchaguzi Kibuye. Mano e kaka weche chal nyakораmogi e kaunti ma Kisumo ka koro johala e kaunti no dwaro tich mondo mi koro piny owacho mag kaunti ma Kisumo kik donjre gi chenro mar tayo chiro ma Kibuye. Ka purwa mane kaunti ma Kisumo kono en achije moko ariyo ma mine nyomake gi bunde kido mar pistol gi obila ma wasi oyudre kaunti ma Kisumo dhiambo manyoro ka bende apisa mag okwach kich nyomako minego machielo ni Sharon Nauma kod Nancy Atieno Bura ma obiro mana bang' ka achiel kuom achijego ma nyinge Sharon Nauma ne oketo picha ne WhatsApp ka oting'o bunde mar pistol. Achijego duto polo dinegi tesendo bila ka kore timonegi nonro motelo ne biro chwalo gi nyimo dalo buche. E seche bende achije mamoko mathoth ma itudo kod wach mar bedo kod magina taro mar chike mapacho ka bende pod imanyo gi apisa mag obila. Moko kuom jodak wuok e sub-county mar Homa dwaro mondo sirkal otim nonro mapiyo kaka nyalore e wi kanisa moro ma iluongo ni St Joseph Mission Messiah ma bende nie gwenge makono mawachore ni ne oyike ringre mar obila moro mar majoni kata GSU. Kane otelnegi kod Peter Otianga bende koro giwacho ni gidwa ng'eyo adieri kaka jogo ma bende odak machiegni gi kanisano mondo mi koro gibed gi kwe kod thuolo e kindgi kod od lamono. Otianga ne owacho ni ok gimor gi rakruok ma yande ne obedo e kind jopiny gi obila kanyakla gi jokanyo moko mag kanisano juma mokalo ka ilaro mana wach achiel onogo. Kendo gimosebedo ka buogo jopiny ni nitiere askari mane olalo ngimane bang'e to nwawinjo ni askari ni noike e kanisa ka. Mokwongo gima daher mondo mi apenji jotend arita kwe kata jotend nanga ni wadwa ni mondo tim uchunguzi malong'o ne din mar Melkio, din mano papo ne, nikech kaka wan jodak mane Irongo wadwa ni mondo jong'e adieri, nikech odiochieng' mokadho chieng' tich abich mokadho kata joma ne kadhe barabara ne kite bare mane ka in gi gari tiro ka geche moko ni toyo. Bende ne owacho ni yie e kind jogweng' kod kanisano sani koro dok matin ka wacho ni yie makano biro mana duogo kapo ne giyudo adier e wach mar iko obila ma bende wachore ni ringrene ne oike alwora mar kanisano. Daher mondo mi akwa justice mondo tim ne familia mar wuon kijana miwacho nwa ni noikani. Gima daher mondo mi akwa kaka jomodak e alwora mar kanisa mar Melkio mopapo ji odagi luoro. Wadwa ni mondo tim uchunguzi ni kanisa ni be en kanisa maluwore gi chik. Jomoko en japuonjre moro ma ja grade 5 okawo ngimane oko e yoderruok e gweng' ma Kajulu 2 sub-location ma yudore sub-county ma Oriri e county ma Migori. Ka nyaka chop sani apisa mag obila kaachiel kod tend loch nang' e gwenge makono chako timo nonro mar yango hie gimomiyo rawerano dine kawo okang' mar kawo ngimane oko e yoderruok. Rawerano bende ne somo e skund primar mar Sibuoche Comprehensive. Jalup ruoth ma Kajulu 2 sub-location mano Charles Onindo oyango wach ni koleo ni ringre mar Brighton Otieno ma jahigni 15 nyo oyudi ka olier e tol e odagi e gwenge ma Oriri kono. Kowuok e kaunti ma Migori, jafwambo marwa Jojuma gi ler mathoth e wachni. Jalup chief no ma sub-location ma Kajulu 2 e sub-county ma Oriri Charles Onindo wane gi japuonjre ma jahigni 15 ma en kaka Brighton Otieno ma osebedo ka odak kod nergi ne yudi kane odere kod tol e odagi. Onindo wacho ni koro pok giyango gima ne nyame jopuonjre ne kawo okang' mar dere ka bende koro pod gidhi nyime kod tim nonro. Owacho ni obila koro pod dhi nyime kod dayo dho familia ma japuonjre ni mar ng'e gima ne nyalo miyo japuonjre ni kawo okang' mar kawo ngimane. Jalup chief ni kumachielo ne okwayo jonyuol ni koro onego bed machiegni kod nyithindgi mar ng'iyo gik ma bende koro chando pachgi kaka achiel mar geng'o derruok machal kod mae. Ni nyathi moro matin ma jahiga 15 oamua kien owuon nyathi ma pod pin modere gi tol e od dagi. Kech kanyo no dakie to kanyo kandirgi dala gi to nitie yo nyatike kamiluongo ni Bombay. Gima dang' awachi ne jowa ma gin jonyuol kaka an mondo mi nyathi timre kama kata odere kien nyiso ni no undergo weche moko mag frustration matino tindo me kind jonyuol gi nyithindo. Akwayo jowa ni wabedu machiegni gi nyithindwa kata wambe wang'e dwachgi molo ni nyathi gike okang' mar derruok kamano. Derruok ma japuonjre mantie grade 5 e skund primary ma Sibuoche e sub-county ma Oriri obiro mana bang' juma achiel kende bang' ka japuonjre manyako ma ja klas 10 bende ne dere e gwego mag Nyatike bang' ka jonyuol ne okone ne okel duoko mare mar penj mar tab mokwongo kane giloro. Tend arita kwe e kaunti ma Migori wacho
ni cases go mag derruok mag nyithindo chkoro dhi Mali County ma Migori ka gombo margi en ni oganda duto to nya jonyuol nyaka koro wuog oko mar bedo machiegni kod nyithindgi. Ne Nyakalondo mar Moi kuke County ma Migori, an Joe Juma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Mbalariany mar Jaramogi Oginga Odinga odonje winjruok gi riwruok moro mar kor gweng' ma otisi ni Tembea Future Institute mar rakore kod weche mag lokruok futo mar yamo e kor lwasi. Kaka jafwambo mar kaunti ma Siaya, George Amolo lero en ni koro kar tiegruok no makore gi riwruogno e chenro ma iluongo ni Village Can kata Village Climate Actors Network. Kaluwore gi Maurice Olunga ma en ofisa kar riwruok midendo ni Tembea Futures Institute no ero, mai tudruok ma gin godo e bwo chenro midendo ni Village Can. Tembea Futures Institute is in partnership with Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology on a project called Village Can. The Can component is Climate Actors Network. At the university, we are establishing a student apprentice hub. And the student apprentice hub is supposed to cultivate a workforce, a climate workforce among students that can then be able to begin the work of institutional smart extension service offering. Migosi Olunga mano wuoyo e kinde manyo gichako ayanga chenro no e log tich mar mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga e boma ma Bondo, ofulo ni gidhi tiyo gi ma ok tin ne jopuonjre 600 mabiro bedo ka chiwo puonje wi yore mag geng'o midhiero ma ikelo gi lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi. So by and large, we are going to devolve 600 university students as apprentices for the entirety of Siaya County that is home to 2,400 villages. Every student apprentice is going to be in charge of 4 villages. The core goal of this is to unlock on-source climate finance. Our target is upwards of 15.3 million USD. That's close to 2 billion annually towards climate work, so that money should not be an excuse when it comes to climate work. Nyawadgi Nicholas Ngesa omedo ni e bwo chenro no gibiro tiyo bende gi jopuonjre kochakore jo higni 6 nyaka 14 eneno ni gipidho yiende Siaya County mangima. Our intention is to cascade this to over 35 universities within the country. So the overall idea is to be able to empower students who are young learners or young adults to be able to become champions and ambassadors of climate change. So we shall still be able to reach out to students, and it is critical to note that a child at the age of 6 is able to grow with a tree. Kakor kakore to Vice Chancellor mar mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga Ngire Emilia Kuno to medo chenro magin godo mar tiyo gi sikunde bende neno ni chenro no dhi kare. Our Bachelor of Education students will get to absorb what this is all about. So when they go out to school, they pass that on. We can make this part of the core curriculum. There used to be 4K clubs, and I think we revived this, the climate action clubs within the schools, primary schools, even as early as kindergarten. This sense of responsibility towards sustainability of the environment needs to start early. Radio Ramogi County ma Siaya, and George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Jokanye sekta ma opogore ka makore gi joked ne ratiro mag oganda e kaunti ma Homa Bay koro dhi nyime gi chenro mopogore makoro geto konyo e kedo kod wach gamo iye mohiu e kind nyithindo manyiri e chula mar Usinga ma yudore kar chung od bura ma Suba North mar miyo jopuonjre manyiri thuolo mar kare mar dhi nyime kod chenro meggi mag somo. Kaunti ma Homa Bay pod ni kod pek kotenore kod weche mag gamo iye mohiu e kind nyithindo manyiri ma pod tindo, ka bende kwan ma sani mar nyithindo manyiri mosegamo remo mohiu ochope kwana tamalo 23. Oke kaunti no ma Homa Bay, jafwambo mar Alia Beach gi ler mathoth e wachni. E gweng' ma Wakondo e chula Rusenge ka chul bura ma Suba North waromo gi Scovian chieng' jahigni 21 ma bende en nyathi mar adek e odgi. Scovian ne ogamo ich mohiu ka en ja klas 8, gino manodwa kata mana rocho sombe. Achiel kuom gigo mineno kosebedo ka jimbo iye mohiu e kind nyithindo manyiri en dhier ka achiel kod chan moko ko familia mathoth mamiyo nyithindo manyiri mawuok e familia mayutogi ni piny donjo obadho mag jogo marocho ratechgi. Scovian wacho ni chan emomiyo ne wuonde gi rawera moro ma bende en jalupo e chula Rusinga chuo mi kan ja klas 8. Kaka na yudora bedo tin mada ne lako noka yud gik ma nyako yudo ka podi atungo beno tiyo godo. To ko nikech ko wan tie nam gima ko yalo ma next nyalo mi paro en ma mondo yud ng'at moro ma ne tie nam ma lupo kaka an yudora kan mama no tuda gi ng'atno ambe na vie kago skosene bomya gimamoro amba dhi na yien kaka da spend ngane dishel aba riwara ngane dishel
kaka na mako ich amako kaja ka grade 8 my from class mo chope form 1 na take ke ngwa idula igino se wan Scovia na wacho ni nobedo matek dhi nyime kod chenro mag somo kata kamano kalore kod sir mano oyudo ka owuok e migepe ma opogore ne odok ma odhi nyime kod chenro mag somo kendo ne otimo penj mar klas 12 higa mokalo ka okone ngima ok yot kata matin ne nyathi manyako bang' yudo weche ma oyiw bende osiemo jopuonjre manyiri e kaunti ma Homa Bay mondo othegre chuth gidonjo timbe moko manyalo hinyogi kendo kik giyie lombgi kod gik manono manyalo ketho ngimagi. Amba nagombo dhi skul ka jowetena osedhi skul nadhi chief ka ote ne biro makonya mana dhi e school makana chope mayaka chief ne nokongo miya bursary ema no make sure ayudo bursary mar form 1 ka pe form 2 to jo ta ne biro makonya babawa chulo part of school fee na basa gimbe ne gibe ma gipuonja kaka nyalo ayo dago ngima na gi nyathina nikech osebedo to kosetimore kamano jowacho ne ko gi mane tienani ginyalo wego sigo mapek deka mogik kwa ine kana se nyuol nochako bedo gi tielo mang'eny koro miyo nyiri wete na jok malo nyiso unia bi uyuar gombo mang'eny nyalo mi bed kamoro ma ok ber kaka yor kedo kod wach ga moyiwe ki nyithindo manyiri chularo senga jokanyo e sectors mopogore kod jokedo ne ratiro mar oganda obiro kanyakla mar gombaka kod nyithindo manyiri kaachiel kod jonyuolgi mar chiwo negi puonj e wi midhiero mikelo kod wach ga moyiwe ki nyithindo manyiri. Iluongani Shila Odhiambo wan ka gi teen mothers wan ka gi adolescent from age 11 nyaka 24 wan ka gi also the boys and their parents are also here. Koro ne wabiro kaka partners and okay mana partners but young partners, the youth initiatives no come together when we support our fellow youths and one and only it's a way manyalo giving back to the society. Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay yan Ali Abich. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Giko weche manyien adimba nyakwara mukane gin mago motuche kor gwenge watudre ka oromo sangwen ne weche moko manyien e yo machuok nyinga Vincent Otieno. Mago ne matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Citizen Duka, the home of discount. This Easter, fill your table with joy and your heart with savings. Citizen Duka's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2-pack of 2 kg wheat flour for 270 down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings down from 350 shillings and 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discount. Omera, winja negini. Ma ema wangni angisi ni lich. Pare ka ondik nyingi e kor soda mar kok, nying grubi, joherani, kato siepeni machon ma pod neno gik mindiko e status, ni pod inyalo share a kok godo, kendo mondike nyingi. Pare ni ka ineno joma wuondore ni gino siepeni, to bende ok giheriga, kasto iyudo komadho soda mar kok ma kore ondike nyingi. Share a kok oduogo. Sani nying ok en nyinga, en kod nengone, en gi sigana. Koro, parna ne nyingi chakendo. Wachna go gi chir ka kori ni oko. Yaw gweth mari, kel joma in godo machiegni kanyakla. Asto penj gi ni, en ng'awa midwaro share a kok godo. Bengi mar KCB miyo jalot achiel mar Gold Savings Account lo maromo nus mar kwota eka e dho nam kuom siling milion 3 kende. Chak keno mari mar siling 2,500 dwe ka dwe ne dwaro mar nyiewo lo kata gero ot mondo idonje chenroni. Joriemb ndege medo bedo joloch tok nyiri machuok mana e Aviator e shabiki.com. Nyinga iluongo ni Elija Odhiambo.
dak Migori. Nyalo siling 50,000 to meda siling 500,000 nikech ane ng'at mokwong. Pesa nadwa dhi timogo ohala to moko bende adwa dhi purogo nikech wapuro dala kocha. Anyisogi ni mondo gimbe gimed tugo avieta nikech gimbe gibiro bedo jaloyo kaka an bende. Sani koro nyalo tugo gi omenda ni duto ka idaro pesani ka dhi e Shabiki Casino. Tugo avieta e shabiki.com mondo yud thuolo mar loyo milionde modhuro to kinyeri machuok. Jogo mantie bugi na 18 okinigo punda. Opoda kod BCLB license number 428. Yo, kama ulikuwa off game, rudi soko na patapata.com. Juu on patapata.com, options mpya zimeingia na hautakosa type yako. Luku ni mpya, site iko smooth. Hakuna kusumbuka. Patapata. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Yud fungruok mapiyo ne wich bar, onding maremo, lak maremo, kachiel gi leche e nengo mayot. Panadol Extra sani en siling 15 kende, ka Panadol Advance en siling 10 kuom paket. Som chike mondiki kor yath kapok itiyogo. Karemo siko to ne laktar. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Pod antie kod wendo ka Nyakwara Mugajwang. Jopiny nigi penjo ka mang'eny ahinya, kata mana Vincent Benyo nigi penjo ka mang'eny, to kata kamano Lawrence osemiye duoko mar penjo mane en go okinyi makawuono. Maramogi? Victor. Maramogi? Oyawre. Oyawre inya jatenda. Ma Benado Pole nyanga skul ka. Benado Pole machiegni? Ing'eni sani jodongo mineno kata idwa ni mondo mi wawacho ni mondo mi omigi kata pesa nikech gitiyo tich matek. Yes. But ing'eni tijni eki en tich ma onego bed ni en kujitolea nikech okonyo assistant chief and chief mantiere e gweng' kae. Koro aneno mani kaka gijitolea gimoro matin kaka sebedi kaka gimoro matin ma chief yudo ni samoro miye bina mano ma koro weyo birama nikech adieri yudo ka samoro gin samoro kata kitimo kamano yudo ka en jaduong' obiro yier to king'iyo ode to yudo ka samoro gijorio somo en maber gik moko bende en ga en maber. Koro ing'eni gini onego bed ni en gijitolea to pesa minego bed ni imiyo gini. Yes. Pesa ni onego bed ni ikete e kamoro ma ka samoro bedo kazi ya vijana nikech vijende onge tije. Sirikal onego ng'e en gino matut koko kamano bende adogolo we erokamano. Erokamano. Maramogi? Oyawre Victor. Oyawre Frank. Mos na windo. Okaw mos. Erokamano. Kan atlan mondo windo ano to ber pesa longo no. Ober nikech jodongo mag gweng' ng'eni gikonyo gisebedo pare molewo nonego bed ni ne mbele nonego bed ni gisechako yudo gimoro matin. Yes. Ma ginyalo nyiewo go sabun moro. To tinde kaka iyiero gi to bira nikech an aneno ka kantie kata jodongo moko iyiero ng'ato ni en jaduong' gweng'. To ne ok ene gimoro maduong' ahinya manyalo wacho ni ma jaduong' gweng'. Ineno ka iyiero nyaka joma pod rawere ma pod ok obedo gi higa moko ahinya. Mondo mi hotel kaka village elder. Okay. Koro onego bed ni giconsider age be giwe yiero ayiera nikech inyalo yudo ka ng'ato yiere to ike poni piny. To miyo osimbo ni en jaduong' gweng'. Erokamano. Erokamano Victor. Kar age kanyo to ng'eni Lawrence nosewuoye matut ahinya kata kamano. Oyawre. Wuod Nyamira Kang'o machiegni? Watu gimomiyo atamra jogi ni mondo kik chulgi. Jogi yalo ji marache gweng' ka to mobi yali nodi ni ichul pesa ma iyudo already. Giyalo ji ang'aya. Giyalo ji ang'aya to kara be iyudo samo giyali no. Nyaka ichul pesa donjo to pesa ma onge to itere gi ojei. Ichame ma kanyo gipuro pare bari chongo sechigo. Gipuro pare chongo. Erokamano. Kamano ma wana ma Nyamira Kang'o. Erokamano wuod Kang'o Nyamira kanyo. Maramogi akaw simo chiel mogi kende. Oyawre. Oyawre wuod oganda. Oyawre Nyamusa windo. Okaw mos. Erokamano. Nyinga ni Pascal Oranga. Pascal Oranga machiegni. Moko kende pesa ma uru ko poni bebe ni chulogi. Ikore ile lutudi. Lut chife. Chife mina nage. Chief ni wakaja mibazi mkoro kapiko na megi.
Io je chife gi kima te dongo gi do yuak ne ingi ngani sima indi guma. Yes. Te dongo yuak ni chife be kimene ne wagi tiyo goge. Ko chopo ni en kes moro mar lo mi de usi. Mamanga madi nyewe ni benga malwete mormor. Chife dia dia ka ndo wuon to ko poni en kes moro mar biang moro mane cham puodo. To ko no da budungu ni di tiyo ki kama noero. Ko e ko e madung. Amen sirkal ni ko channel mare kaka biro bedo ni chuto wapo ni bende kata kai chief. Yes. Wangeo kaka yo kendo ko go fiki kete yori. Fiki kete nya sinya mi ko wangeo gi chief ko kata ko do mo wuko ga. We dege magi miyo kama di mora mora ko ukana kasi mitani kide mo ko no wuko kedo ka. O yo ngoma nya kanya sinya mi gi moro men kire babunga. Osa ko kelo ta turo hanga. Ko to tak mo ko mo de serikali ka gi nyalo be nyalo teme. Kini mo kon diusi na mo no yera na papa mo mesa ka chief donjo pa mo mesa ni papa. Peni bi se me baraza meni no keni no ke no yera no pa mo mesa. Pa mo mesa no kende ko pa mo ni mano donjo ne ke ka gi te chuma kata kini ku gudu mana mo dik fugu ni mo le ke mana pe. Do no wa ke pa ni ka ni wa ke ni ne no le ma ber me ko mo no le mo. Mana ya dolo mo ba ke no pusma ni ko wudo ni ko yu. Ai bara ni no no chwa yu fan ru flo wudo pe ni so ni ke ni ki me ni do ru. No da ko gole. Agora ni wudo na ni. Wudo na ni. Ero kama no. Hello Mama Joma. Oya ore. Ya mai wudo dan ta ko ko dala ma du kadin. Machin jakadem. Awuo kwa to wajuro kan do mi judwo jodongo en misara. Oyo, mane winje radio mopogore gi maramogi ka. Mane winjo. Okay. Kiwa to waje duongo en ko wacho ni ya. Maka to mawali gi sida, wana gi sida mawa waje sida ni sani mundi winjo. Kikobe no pogore gi twak mawan go sani. Maka to magi to konyo siebna, winjo mo wacho siebna. Isamene na wuo ko dini. Maka to marula mo kujika gitima ng'eny maka to gije magi miguri kwa mo ok nyaka ta kalo ndara to kumo gije ok nyaka kalo maka chuma to kata tipni ariyo kama sama. Ero kama na inya. Musa inya gichado kuma un gono aparo ki kwa kiko. Oyaore. Ahora ya me tengo kama. Yes. Sasa mwenye ndio Korka education ka. Education mwenye ya oja era kamugi okike university okike secondary ko okike primary. Ero kama no. Ba penye ba ngo bodi ki jomba na rudi ko pa. Ero kama na inya. Mosenye winjo no agoli ya mo nikeche okober ka warwo gik moko ipenjo maka moro wendo nyalo bedo maonge gi duoko ne. Wach mar ndara tapar ni wantie kod platforms mamoko kata kamano inyalo orna message ka tabro luwe gi telo machigni kodi mwalo kono. Kain mar county abro luwe gi jo county, kain mar national government abro luwe gi jo kera moro mione kaka nyalo konyo oyaore un kod puonj mamit nde. Ero kamana inya un kod puonj mamit nde ma ote mar Dennis Owuor kani dala mar Obey. Jodong gweng nigi tijgi and part of conflict resolution a village level. And part of security risk magikao without their own proper security. Churogi is long overdue. My concern only and tijni di bedo very competitive kendo jodongo di lare kata gi juok. Jomoko bende biro sieko kod paro moko mag raising the bar too high. Otherwise, Chiefs Act to bear. Kao timni review. Police kotieko bambana kod criminals to get the barracks kama oriti kod bonde to chiefs to kotieko to the dela ne kama security and mare kende no won ma bende en gima onego ng'ia nena mondo kik gibed vulnerable gi retaliatory attacks kuom jogweng kama girito kata mana kembe mag chiefs magirito. Mano Lazaro Kanyambuko penjo kamano. Adwani duok magi komoni kendo ka penjo ng'eny. Adwa chako gi Lazaro. Yes. Lazaro wacho aparo ni okiwinjo. Wase timo mpangilio mar miyo chief ka chief
security. Ma mpangilio ni iluongo ni National Government Administrative Police Units. Wasetimo bawase launch nyaka gino ma chief ka chief enena ni warito mondo omiwa police mobotero e gwenge mondo chief oyud police. Mano gimokwongo mwasetimo. Matende ni chiefs dibet maber nikech sani nego chief kuonde mang'eny mopogre opogre. Mano sirikal oseneno. Mabe kane ber wadwa ni chief ka chief obed gi kathin to police abich. Mar ariyo, korka wach mar mibadhi mar chief ma iwachono. Mano is isolated cases. Gima watimo en national. Lakini kwa mi honorarium to wami direct. Koro weche mag ni jogweng' mane jawinjo moro wacho ni gichulo pesa kuom jaduong' gweng' ni. Probet maonge nikech koro jaduong' gweng' be ni en empowered, onge kako dhi dala. Lakini wach tiyo gi jaduong' gweng' be wasetiyo kod gima rach ahinya. Iyudo ka jaduong' gweng' jitolea samoro kata kako chiem dala ne onge, ni to komiye gimoro to jopiny wacho ni mano mibadhi. Koro wadwa ni watiek wachno mondo jopiny be one ni jaduong' gweng' oti adier, o volunteer nyaka miye kako wuotho koa ka nyaka kacha. Moko nen ni mibadhi. Mar adek, wacho kendo anuoyo. Wane public participation kendo wawinjo duoko u. Nye wane public participation Kenya mangima. To nye wawinjo duoko jopiny. E penjo mar koda wachulo jaduong' gweng' msara. Wacho ni jaduong' gweng' ok chul msara. Jaduong' gweng' en a volunteer. Lakini wacho kendo anuoyo. Ni kiyaka ki jaduong' gweng' magangu. To idhi e chief camp. Kati idhi ka chief. Yalo wach moro. Idhi ka chief yo Ajigo. Iya aluak idhi Ajigo. Boda aluak nyaka Ajigo en siling 150. Duogo en siling 150. Pesa no ibo yudo kanye tin volunteer. En chiwruok. Koro chiwruok ni waduoko ni erokamano ni chiwri to wa facilitate kuom chiwruok. Wabo neno ni en ang'o madwa timnegi. Koro mano ma jopiny onigo nyiswa ni watimnegi ang'o. Koro mano bro bete budget, to ko bete budget ka wawinjere kuyie ni watimnegi gimoro. Ka jopiny oyie public participation. Ka jopiny oyie no timnegi gimoro mondo kik githagre gi fare gi airtime mar go ne chief ni weche rache gweng'a ka. To gima giwachono pode budget bro dhi gimiluongo ni public participation mar budget no. Ka ok okadho be pod gibo dhi adhi nyime gitiyo kaka gitiyo, lakini kalatas ma wan go ni en mar recognize ni gintie, to mar ng'e ni gwenge gin adi, to ng'amo chung' ne gweng' en ng'a. Mano the most important thing. Kamano. Sound odhi bete Kenya Lawrence, ang'e ni ja sirikal onegi dhi tich, to kata kamano aneno kanyo ka penjo pod ng'eny ka kabisa. Antie ka. Kamano ahinya. Akaw penjo matin kende, Matunga Edward Wood Gwasi Kagoro. Wacho ni an gi penjo, kriteria mane ma itiyo go ka iyiero jodong gweng' ma iselero? Anamor kod jaduong' gweng' Kennedy Odera, jaboda maurito gweng' ma Kagoro ka. Ng'ani tiyo maber ndi an Matunga Edward Wood Gwasi Kagoro. By the way, nyocha sirikal niga gigi moro mar dhialo jotich mag sirikal. Iluongo ni Huduma Bora Awards koso nang'. Mar dhialo jotich sirikal e pewe mopogore opogore. Be pod nitie? Pod nitie. To ema wacho ni an. Kidhialo jotij sirikal sani. Kata kidhialo joma konyo sirikal. Ibo yudo ka jagweng' ma Kagoro ni. Ok bidhiale nikech onge kama gweng'no recognized. Onge kama ong'e ni gweng'no nitie e kalatas moro amora mar sirikal. Koro bang' kadho mar ma, to jaduong' gweng' ma jopiny wacho ni tiyo maber, ibo yudo ka koro idhiale gi gik moko ma wamiyo ga ji, ma president biro to miyo ji award, gik makamago. To kasani, to jaduong' gweng' tiyo ne jopiny, to sirikal oko yange maber, to kata gweng' motieno be onge kalatas mar sirikal. Ema wadwa ni koro waket gwenge te. To kaka wasepimo sani, gwenge te mag sirikal
mwaseneno sani ma jodong gweng tiye makonyo chiefs ga assistant chiefs gin gwenge Kenya mangima sani pod wan gi gwenge 1,108 1,108 mano minimum mwan go sani. Okay. Erokamano ahinya. Kamano. Wach mari mogik minyalo weyo godo jopiny sama mbaka ni pod ochwakore kama. Gima nyalo weyo go jopiny en ni arita mar kwe gi dongruok chakre gweng. To ka onge ng'ama nyalo konyo e arita mar kwe, sirikal maduong' e arita mar kwe, ginyiso ji mpangilio mar sirikal mar dongruok, jopiny ok nyal neno dongruok marang'o mar sirikal. Jopiny winja. Omiyo gima wakwayo jopiny en ni wach ma sirikal obiro go mar jaduong' gweng'ni en yo maber mar bet e sirikal, nikech sirikal en mar ji te, onge ng'ama ni opposition to onge mane sirikal. Koro kineno jaduong' gweng' ting'e ni mano e wang' sirikal, to un kaka jopiny te unie sirikal. Erokamano. Erokamano ahinya Lawrence kuom wach mangima okinyi ma kawuono Nyakwara Mogajwang' mane mokelo e giko mar twak mar Ramogi Baraza. Penjo pod nitie kama ng'eny ahinya, to kata kamano gimoro amora man gi chakruok ni nyaka bed mana kod giko mare. Erokamano ahinya nyaminwa Roslyn Obala, mano nyarawila. Nyasaye obed kodi kuom tich ma itiyo tinende kidhi e office timosnwa jo ministry kamoting'o PS mar Interior kod National Administration, mano Dr. Raymond Omolo. En moora ka. En moori ka. Erokamano. Erokamano ahinya. Ng'isi ni wago erokamano, ang'e ni nyoro nyamanyo ahinya ni to wach ma sekne ni to wanyalo lero ne jopiny e yo machalo nade. Bedo gi ng'eyo jodu wacho ni chakruok mar rieko, koro jopiny ong'eyo. Wach mane chendo mar osara no, koro lero ni ok en osara, en mana yo mar miyo tiendgi bedo mayot kadwaro nitiere. Erokamano nyalo Lawrence, Nyasaye kuom bedo kodi kudhi go tich goru tich mar gero piny Kenya. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Sadek gi dakika 35 mar okinyi masani. Ma en Kogwen. Manotimore odiochieng' machal kod mae higni mathoth mokalo, kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich adek tarik 16 dwe mar ang'wen higa 2025. En odiochieng' mar 106 e higani, kod ndalo 259 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono e 1900 ema nondiki e chike marito boma maduong' ma Nairobi, bang' kane jowagunda mane rito piny Kenya ndalogo noloko Capital City ka gigolo Mombasa kendo gikele Nairobi. Chike go nondik gi Sir Arthur Holding HM, mane en komanda mar dala ma Zanzibar ndalogo eko. Be ing'eyo Beng'eyo ni kaka dhano medo dongo e kaka obwongo ne lalo pek maromo gram 1 higa ka higa. Ma en kaluwore gi mbui mar medindia.net. Maling'ling mopondo iyango e lela, manotimore to kod mapod timore. Be ing'eyo e Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Ber makende chako kinyi e yo manyangafu gi Kogwen.